Ka wadhi nyime ni kweth jood bura mag Kenya Kwanza kod mago mag sero sirikal okwedo weche mag ndhicho ma itudo godo obila pacho ka, ka giseyo kweth mag Rigathi Gachagua ni ema biwo seyo kuom obila. Ka giloso e kaunti ma Taita Taveta kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki, jotelogo okone kweth makero sirikal tesre mondo omany telo e yo moriere ma ok tiyo kod rowere e thuogi kod piny owacho. Kwa hivyo wale ndugu zetu ambao wanataka uongozi, tafuteni kwa amani, tafuteni kwa heshima, tafuteni mkijua mwamuzi ni mwananchi. Watu wa Taveta, vita vyetu sisi vile ninavyovijua mimi ni kupigana na mambo ya mashamba, mambo ya umaskini, mambo ya maji, mambo ya njaa, mambo ya barabara, mambo ya afya bora, mambo ya mashule bora, mambo ya maisha bora, mambo ya uchumi bora. Hatupigani vita ambayo siyo vyetu. Tumekubaliana. Leo asubuhi tumeona yule kijana ambaye DCI anaambiwa kotini amproduce kotini, na tuliona sisi tukashuhudia DCI akisema ya kuwa pia DCI wanatafuta huyo kijana. Sasa leo amejitokeza akasema hakuwa ametekwa nyara. Viongozi hawa ndio wale walituambia ya kuwa hatukuwa na shares. Hawaamini ya kuwa Wakenya wengine pia wako na haki ya kupata mambo ya maendeleo. Wangapi wanasema sisi tunataka kuungane tukue Kenya moja. Kenya yetu ni moja, mahali mtu ako na makao, mahali anapata riziki, mahali mtu amejipata na hapo ndio anaishi, hapo ndio kwao. Kweli si kweli?